Odhiambo machielo kendo nyakwara Ramogi mawaro kini machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV. Tarik 27 nyakwara Mgajwang' dwe mar 2 higa mar 2023 kwa ikoni mathoth odhiambo kawuono chenro ni mar OIMORE. En odiechieng' ma bende gik mathoth otimore Lydia ka wanyalo paro ne oganda wa ni nitiere gik motenore kod wach mar timo hera e kind chwech machal. Ka bende oganda madogolo pachgi mopogore opogore nyakwara Mgajwang' koreo koda ka jood bura kamoting'o mano Peter Kaluma mar Homa Bay Town golo pache kanyo kan wach mabende wacho ni kata nying onge kata nying jogo matimo kamano gi dholuo. Wach malich ahinya Lydia. Kaso bende weche motenore kod gik ma iluwo kotenore gi yiero maduong' ma higa mokalo bende weche pod nitiere kama odhiambo ma kawuono. Lipot mar raput motelie kod Agri Muchelule wacho ni chal ka gima masit osiemne rangach. Waiko ni mago to gima thoth nyakwara Mgajwang' e chenro ni mar OIMORE mana kaka pile to mokwongo wang'ie thuond weche. Aput manyocha nono commissioners ang'wen mag IEBC koro chopo e winjruok kendo chiwo paro ni Commissioner Irene Masit owuok e apis. And in a further move to further strengthen the party, my position as a Secretary General will be taken over by Honorable Cleopas Malala. Mane en Senator ma Kakamega Cleopas Malala ema owal kaka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA. Alo machon pine nitie aora ka kendo nopong' ne wawinjo maber. To sani wawinjo molil. Pio duono talot be onge kaka go pi be onge. En pek ne jopur kod jopiny mamoko kaluwore gi duono mar aora Rang'wena ma sani pige medo dok piny nikech oro. Lydia, wan gima thoth ahinya kaka nowasewacho kendo yore mag tudruok bende pod maka. Ariandika uchiano no ka bende wantiere mbui nyakwara Mgajwang' Ramogi TV kanyo Facebook Live, wantiere YouTube gi Twitter, nyiswa pachi kotendo gi mago mwaiko odhiambo ma kawuono. Bende wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloko nwa weche gi. Machiegni chendo ni nyinga Lydia Okeo. Machiegni nyakwara Ramogi nyinga en George Bati. Wachako kod motenore gi weche mag neno ni okete wang'e weche ma otenore gi chike mag yiero. Commissioner mar duol mar IEBC Irene Masit koro chalo ma ochomo wuok e duol ma ochung'ne weche mag yiero kod keyo pacho ka IEBC bang' aput mancha ne timone nonro puodho ni mondo gole oko e apisi. Apudno nyakwara Mgajwang' ondiko ne jatend piny Kenya bang' timo nonro margi kendo yango ni nene onyiso maler ni Masit kod Lange noketho chik e kaka ne gitawo yiero mokalo. Ne weche mag yiero kod keyo pacho ka IEBC manomiyo commissioners ang'wen othir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Aput manochuogi gi jatend piny William Ruto mondo non Commissioner Irene Masit kaluwore kod seyo ni negiketho chike kendo keto piny Kenya ya ndaki kotenore kod chike mag yiero koro golo duoko mare. E lipot margi ne jatend piny, apudno manotelnegi kod jal bucha Agri Muchelule onyiso jatend piny ni neno mane giyudo oyango malong'o seyo ma oket kuom Masit ni gin adier kendo ni Masit ne oketho marach chike mag yiero. Apudno koni bang' yango ketho mar Masit nyaka koro theche oko kaluwore kod kidieny mar 25 kare mar 1 kod mar 6 mag chike mathurka. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Apudno bende wacho ni Masit kod commissioners mamoko adek moting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi ne oketho chike mapacho ka motenore kod weche mag yiero ahinya e kinde mane gidhi gichiwo twak e magawa mar Serena ka githir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Apudno wacho ni ma ne nyalo miyo jopiny bedo kod to gi duol mar IEBC kendo tungo pach oganda jo Kenya. Lipot mogol kod aput motelne kod Mchelule owacho ni Masit ne oyie gi dwaro mar jochung' mag Azimio mondo lok duoko mar ombulu mar jatend piny ma kaluwore kod apudno ne winjo bed ni yango Raila Odinga kaka jaloch kata duoko jopiny e ombulu machielo. Ma giwacho ni nyiso ni Masit noyie mar rocho duoko mar ombulu kendo noyiengore nyakonchiel. Kichiwo ne lipotno e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto opako apudno kuom timo tich mong'ith e wi bura mar Masit
ka owacho ni ma en ranyisi ni onge ng'at moro amora manigo teko moloyo chike ma pacho ka. Congratulations for discharging that responsibility, and it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution, and that none of us is above or above the law in whatever manner. Jatend piny bende owacho ni en gi geno ni e kinde mabiro bende migepe mag piny owacho biro tiyo tich mong'ith ma onge dok chien moro amora kata obedo ni gikalo e bwok ma wuok kuom moko kuom jotelo ma pacho ka. I am hopeful that in future processes and institutions will be built that have sufficient competence and build on the firm foundation of the law and the Constitution, so that they can withstand any influence or threats or all manner of blackmail that sometimes accompanies public office. Bura mar Masite nyima pudno nochakore dwe mar 12 higa mokalo kendo ruma yanga tarik 21 dwe mar 1 higani kama ne en jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod Commissioners Abdi Gulie gi Boya Molu ne ochiwo nendgi ka Irene Masit to ne ochung'ne kod okil mare Donald Kipkorir. George Bati, Ramogi TV. Koramoga jwangu wang'e mago motenre kod duond buche mag siasa wachniyo mano mar duond bura mar UDA kama kuku maten duond bura mar UDA National Executive Council oyiero governor ma Embu Cecily Mbarire kaka jakom mar duond bura no kakoro obiro kao kar Johnston Mudhama. Senator machon ma Kakamega Cleophas Malala oyier kaka jagoro mar duond bura no kakoro obiro kao kar Veronica Maina. Omar Hassan ma jaod bura ma Iala bende oyier kaka jalup jakom mar duond bura no kakoro obiro kao kar Kiputarap Kirwa ka jaod bura ma Kitutu Chache North Jafeth Nyakundi koro obiro kao kar Omingo Magara kaka jakeno ma duond bura no e kind lokruoge mamoko. Lokruoge otim bang' romo ma ne obagi gi tend UDA kaka achiel kuom yore mag jiwo chenro mag duond bura no. Jotelo gwenya Koramoga jwang' dhi ka pisego e yor kojolo ka koro girito yiero maduong' ma duond bura no mabiro bagi higane. Has appointed Honorable Cecil Mbarire, the governor of Embu, as the party chairperson, and in a further move to further strengthen the party, my position as a Secretary General will be taken over by Honorable Cleophas Malala. He has now the challenge as the new Secretary General to push the party to the next level. I take over the position of Secretary General. I am alive of the fact that I am taking over a party that has a very strong foundation, a party that is seen as the youngest party, yet the biggest party in the Republic of Kenya. As I take this role, I want to say that we are just beginning a journey to have UDA being a bigger family in this country. Wadhi nyime nyako Ramogi piny owacho nyaka sani pok ochwalo omenda maromo siling bilion 9.6 mane owinjo kony jopuonjre mag junior secondary e sikunde mag junior secondary mapacho kaka bende jonyuol moko koro ywak ni nyithindgi pok opuonji nyaka ne chak chenro mar junior secondary madhi dwe achiel koro nyaka sani. Jurito mondi kod ler mathoth ewi midhiero makoro kwako somo mag junior secondary pachoka. Karo Nyango. Wadonjo e dala mar Peter Mulwa manok nyinge mar opande. Ma en janyuol makoro nyaka sani ogone nyathine marufuku mar dhi skul. Japuonjre ni en achiel kuom jo grade mar 7 ma bende ne odonji skul tarik 6 dweni e kar dak Manjoro County ma Nakuru. Kata kamano, wuon mare koni nyaka sani puonj moro amora pok omi nyathine. Olero ni ne oriko gin kod japuonj mane yach to okonyore. Sasa huyu mtoto tangu afungue shule hawajai soma. Wanaenda huko kila asubuhi, jioni ngikuja kuangalia kitabu ya mtoto hajaandika chochote. Namuuliza kijana mmesoma nini? Aniambia tutasoma chochote. Sasa sababu hasa ya kumwambia akose shule siku ya leo ni venye walikuwa amehudhuria shule kila siku. Mtoto anaamka asubuhi, anavaa nguo zake, uniform, anachukua vitabu, anapakiwa chakula, wakienda huko asomi. Sasa mwalimu aliniambia alikuja shule
Aniambia huyo mwalimu alikuja kesho yake akajifungua. Chenro mar loso kod jopuonj mamoko mondo miyo kony jopuonjre mag junior secondary school no osenimo. Sasa walimu wengine tulipoenda huko tukauliza kama wanaweza shikilia kidogo watoto hata kama ni kuwapea homework kidogo. Walisema hao hawezi, hao wameajiriwa kufunza kutoka darasa la 6 kwenda chini. Sasa ndio watoto wetu sasa tukaonelea, tukakusanya wazazi, tukaitwa mkutano huko. Sasa huyu mwalimu mkuu akatuambia sasa itabidi tuajiri mwalimu. Huyu mwalimu tunaajiri hatujamuona, na ni mwalimu mwenye hatujui kama amehitimu kusomesha junior secondary. Nelson Sifuna main director mar weche somo e gwenge Manyanza kata kamano okwedo mokalo wach machal kod mano ka okoni onge skul ma somo ok dhi nyime. Sifuna ne lose skund primar mar Ria e kaunti ma Kisumu kuma ne otimie limbe mar rango kaka chenro mag somo dhi nyime. Learning has taken off. We never informed this school that we are coming. It was just a random monitoring. And you have seen, we have been in their classrooms. We even came at a time when there was a changeover, moving from one subject to another, and the teachers were there teaching. So it is a lie, a very big lie, for one to move around and say learning has not started. Migao mar somo bende nyaka sani pok ochwalo omenda mar somo maromo bilion 9.6 ma owinjo kony jopuonjre go mag junior secondary. Sifuna okoni gin kod geno ni omenda go ibiro chwal juma manyien. Gradually from next week, when the government starts dispersing funds for infrastructure development, we will ask the school management to acquire some of the needy things like desks for our children. Lipot mane ogol kod migao mar somo jumbe ariyo mokalo ne lero ni maromo jopuonjre 200,000 pok ne oriwore kod junior secondary. Gino maduong' ma omiyo pok ne gioro omenda go ne tend skunde kaluwore ni gikia kwan mar jopuonjre hie ma owinjo orne gi omenda. Japuonjre ka japuonjre owinjo misilings 15,000 ka ewi omenda no 4,000 biro tigo do e gedo mag klese kod laboratories e kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Mbele nyakora mgajonge mana mosenyolo paro mopogore pacho ka edoni moko kuom oganda jo Kenya pod dhi nyime kod kwedo ng'eto mar duma malo mogik ewi puodho riwruok jogo matimo hera e kind chwech machal. Moko kuom jood bura okinde kod riwruoge mag kanise bende koro golo paro mopogore ka paro mar chik bende chano chwale od bura mar geng'o okang' makamano. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo waler ewi wachno. Ng'eto mar doho maduong' motim thurka jo mokalo ewi ratiro mar ji matimo ere kind chwech achiel midendo ni LGBTQ. Ng'eto mosenyuolo paro mopogore kind oganda ka riwruoge mag kanise mokelo kanyakla oganda jo-Salam e kod jo-Kristo ogolo chung' motegno ni ngang' en tim kwero. If the people who have associated are with the plan of doing something that is criminal and evil, then we must call out the criminal association. Sio maadili yetu wa Afrika, hata usio kwa Mwafrika mtu aina gani, sio maadili kuweza kufanya mambo kama hayo. Nikech dhano winjo ne ok chal kendo ok romre, wamanyo kinde mondo yarno matut kind ng'eto mar doho mamalo mogik motenre kod ratiro mag oganda kod dwaro mag katiba ewi ratich oganda. Supreme Court okowacho ni koro joma identify themselves as gays and lesbians koro riwre i keny. No. Court okowacho kamano endo, katiba marwa ma Kenya ka king'iyo article 45 sub article 2 be otamre keny mar chuo ama mar mine. Katiba wacho ni keny en mar nyako gi wuoyi, opposite sex. We had a campaign in 2010 at the time when the new constitution was coming in, and some people who are in the no group want Kenyans that this constitution may introduce gay agenda. And those in the yes campaign said no chance in heaven, hell or on earth that this will be introduced in our constitution. This was in 2010. Ja od bura ma Bay Town Peter Pondo Kaloma okoni osegoro paro mar chik modhi pedhe od bura maketo kum kowuok higni 14
e kuom jok matimo ere kind chwech achiel nyaka twech mochwere jela. To kata na kuonde kaka Homabay, Kisumu gini aina go yudo ka ng'ano donje gino ok nohero but odonje nyako no odonje kata wuoyi no odonje mondo oyud kako survive. Dichuo materore gi dichuo ne waonge go gi nying. Dhako materore gi dhako wadgi iluongo nang'o gi dholuo onge. Matieni gigi ne gin kido ma ok kitwa. Gimosetimore ni wan gi chike Kenya ka matemo wacho ni timbe aina go chiko koyie kendo koyudi kitimogi to in jamakosa ma twech mare ni ga 14. Thuolo oyie ni ng'ata mok mor gi chik ma bunge oloso mondo dhi e doho maduong' High Court mondo ler ni High Court shida men godo gi chike goendo. Ka o convince High Court, the High Court they declare that law as unconstitutional and there's nothing Opondo Kaluma can do about it. Attorney General Justin Muturi chano dok e doho maduong' mogik mondo kwa doho mondo chako rang ng'eto mare. E penjo maduong' en ni to bende en gima nyalore toka doho maduong' mogik osegolo ng'eto mare. Wach mukinde wacho ni nyalore korang kwan mar jok manowinjo burano. To kawa timo application ma wadok e doho kendo to wadhi timo application ok luong ni appeal. Nikech appeal koro onge machane doho mamalo ok inyal appeal kamoro. Iluonge ni review mateni kwa doho no mondo ng'i bura mano ng'ado ni be no ng'ade maber. Na seche midhi koro gidhi bedo ji 7 te. To seche midhi bende chiwo points manyalo paro ne kata na jok moko manodagi ka ni negi ng'ado bura marach. Mondo koro walok chike ma Kenya ka makoro wayie ni ji same gender oriwre e keny nyaka koro wachope referendum. To ka jo Kenya tamre ni pod ok wayie to article 1, article 45, sub article 2 of the constitution will not be amended. En chiko it kod rito kabende kwayo mar winjo bura mose ng'ade kod doho maduong' mogik inyal chak ng'adi mopogore kod kaka ne ose ng'ade. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wabere kod mago nyakora Ramogi koro wadonje weche mag thieth kama riwruoge mopogore opogore mag lakteche obwogo dhi e ng'anyo bang' ndalo 14 poni ng'ur margi magichwalo ne od bura kod migawo mar thieth ok obi owinji. Ng'ur gi nyakora mga jwang'ore koda ndiko e yo mongirore lakteche mano kete orak mar chiwo thieth, ndiko lakteche mano tiere so jotuo mag corona kaachiel kod ndiko jopuonjre mano tieko somo e yor puonjruok kata internship. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler ewi wachno. Mae kaka ne chali e chuny boma ma Nairobi. Magi gin lakteche ma opogore e pacho ka mane wuok oko mar chwalo ng'ur margi weche matalo chenro mag thieth e pacho kae. Ng'ur gi oriwo ndiko e yo mongirore lakteche mane ondik mar chwalo lek mar thieth makare e yo moyweyo mano mong'ere kaka universal health coverage, chiwo tich mar puonj kata internship ne lakteche ma osetieko tiegruok kaachiel kod ndiko lakteche mane okonyo rakruok kod midhusi mar corona. We are here because we have been doing letters since December. Yes. And we have been requesting for audience. We were requesting for immediate posting of internship. It never happened. We did a public petition, if you remember, and requested that these people who have actually offered services under COVID-19, that is the UHC interns, the COVID-19 response group, and the UHC under the contract of 3 years, that they be absorbed under the permanent and pensionable terms. But we all heard what came out of the summit, that they decided to extend the contract under the same terms and conditions. Riwruoge mane ochwalo wuoth nyaka e migawo mar thieth kaeto giko ne ochope od bura mar chwalo ng'ur okoni piny owacho choko osuru mathoth ma ok owinjo ywak bed kinde ka kinde ni pesa onge pacho kae. Jaod bura maseme James Nyikal mabende jakomiti mar od bura marango weche thieth okawo lipot mar ng'urno kendo singo mar chwale nyime. Ka bende osingo ni giikore mar kwedo weche moko maliekore ni migawo mar thieth ogolo chik matamo lakteche moko tiyo oko mar piny Kenya. The worst bit of it is a policy that is coming that again will reject in parliament and will again take it to the committee. That when health workers go to seek work outside, there seems to be a plan to restrict where they are going. How can you have people, you are not employing them, and you are refusing them to go where they can get employment?
That is inhuman. So I support your petition. We'll take it to the committee and we'll call upon the government to act on it. Find a way of resolving the unending issue of health work. Ma biro e kinde ma bende riwruok mar lakteche KMPDU osebedo kod ywaruok kod migawo mar thieth e wi osara mar lakteche kaachiel kod ngima margi e kinde thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Kodhi mbele nyakoro mga juang duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogoyo tach e kaunti ma Kisumu ka gidhi nyime gi nono weche mag mibadhi e migepe mag tend kaunti no, od bura mar kaunti no kod reso lope mag piny owacho ma oyaki. Tend EACC otwag gi jotend migepe kod tend od bura mar kaunti ma Kisumu kendo iyango ni mibadhi moko osebedo ka timore e kaunti no kendo gisechako nonro matut e wechego. Nonro ma kamano iwo koda kamenyo kaka osebedi ka itawo chenro mag chiwo orak kod chenro mamoko. Thank you so much. And following a corruption risk assessment that the Commission did in the year 2018 and issued a report on findings and recommendations, we are here today to just follow up and monitor the extent to which implementation has been done. And the key areas that they addressed were the issues of prudent financial management, proper procurement procedures, issues of human resource, ICT, and the car loan and mortgage scheme for the members. Today, we are impressed that since 2018, we have tried to implement the program of that particular report, and that is the reason why the officers have come today to look at whether we are progressing well. Our reports are ready, and we are ready to welcome them again. In case of any documents that they want, will be availed. We have county officials within this Kisumu County who are suspected to have embezzled tens of millions in form of interests. They were working on that. As soon as we are done with the investigations, I said we will share with you as our partners and the people of Kenya. Wadhi nyime nyakoro Ramogi piny owacho koro dwaro ni jogo duto ma osechopo 60 owuog e apisi ma onge medruok moro amora mar thuolo mar dhi nyime kod tijego. Manchik mogol gi jatend migawo mar jotije piny owacho Aisha Jumwa. Mana kaka Edwin Okoth leronwa okang' makama keto piny owacho akere keke mar yudo omenda ma ichulo jogo ma biro wuok e apisi e kinde ni ma uchumi bende yulo. Emilong anondik kod jata tije man migawo mar jotije mag piny owacho Aisha Jumwa. Piny owacho dwaro ni kwayo moro amora ma ochwal kod jogo ma higi oseromo 60 to pod dwaro dhi nyime gi tich e apise mag piny owacho mondo wit oko. Aisha wacho ni jogo mane osemi thuolo mag dong' e apis ka higi osekalo 60 koro nyaka dhi e yweyo nyaka chieng' chuog chike mabiro tayo kwayo makamago. Piny owacho ne oloko hik dhi yweyo bang' tich chakore higni 55 nyaka higni 60 higni 24 mokalo kaka yo mar geng'o pek mabiro gi chulo omenda ma imiyo jogo ma odhi e yweyo bang' tich kata pension. Kata bed ni kwan mag jogo ma higi oromo dhi e yweyo to nok oyangore, jotije piny owacho maromo 2136 ne osechwalo kwayo mar dhi e yweyo kaluwore kod kwan mane ogol kod bad migawono dwe mar 7 higa mokalo. Omenda ma piny owacho keto thenge na chudo makamano osebet ka medore higa ka higa, kama siling bilion 163 gi milion 500 oket thenge hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Omenda no biro medore nyaka siling bilion 191 kachop hik omenda machakore dwe mar 7 higa mar 2027. Okang' mar temo thicho oko jogo duto ma higi osechopo 60 koro kelo wich bar manyien mar chulogi, ka bende gologi oko nyalo kelo negi midhiero mar ngaji ka onge chudo, to bende sama ochumi pod yulo kaka sani. Jotije mag counties ma seche moko chudo gi deko ema biro winjo pek mogi ka othichgi oko, nikech omenda ma onego bed ni kano negi mondo chulgi bang' tich ithoro ket tije mamoko kaluwore kod ripode omenda mag piny owacho. Okang' mar temo thicho oko jogo ma higi oseromo 60 ma pod ni apise mag piny owacho ne oseteme kinde mokalo. E higa mar 2021, migawo mar jotije piny owacho ne ogolo milome maket kod ma kane giwacho ni onge jatij piny owacho
ma ibiro yiene dong' e apis bang' chopo higni 60. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koromoga jonge daka 24 bang' saa 3 mar otieno chendo eno imore wamedo mi weche gi manyien achiel kachiel koa log tich marwa mano mane chuny boma ma Nairobi. George Bati. Lydia, wan gi jok ma bendo sendiko ka kendo mor na ahinya ni ogiwewa kendo kaka ne wakwayo. We chaka gi jok ma bende ne kama piluongo ni Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship Church. Mano Rodi Kopanyo wacho ni neno Ramogi TV yo makare kendo oimore tero gi malong'o miyo ging'eyo gik matimore. Nitiere osiepa moro ma jafwambo iluongo ni Ken Mijungu ma Migori motegno ahinya. Wacho ni kawuono ni en Ramogi TV kendo neno weche manyien mag oimore. Kendo wacho ni mile sana to omoso jo Migori. Gini chieng' moro naromo kode to ng'isa ni an kata oro to kosom kariore nade. Koro kawuono oyudo nafas. Oyudo lai kokiore. Nyakoromoga jwang' nitiere Bravi Ogeka. Bravi wacho ka Bati ni piny ni osemana rumo. Ng'ato koro ting'o sike motegno. Oban mondo pogne ng'ato shares. Mage mano wach ni mar kambika. Ni enol gi weche mabende nengo ngima medo mana jimbore pacho ka Bati. Aneno ka korot moro ni e bathi kanyo dirnwa gojo piny wachang'o. Korot ni Lydia manyiso ni wantiere live achiel kachiel ka inyalo neno kanyo. Weche odhuro ka kendo jok ma bende ndiko ka gindiko gi fujo. Miluongo ni kwa fujo. Neno ka indika Alan Tindi mano wuod Kanyada nyal kinyi kantiere Mbita Ramogi TV ler Mbita town kothe machue kata kothe mochwe mawacho kamano. Kasto mako jwang' David Omondi mar Nyakach Nyabondo Ramogi TV winjore makare ahinya. Hera mar chwech machalno to ok ber yawa. Mane kako wacho tis manyakwar nyawade kantiere Sindo Mwalo Ramogi TV neno maler ahinya. Lydia kod George Bati kare piny ochomo kanye. Wan be neno mana koringo kama odhi eno wuod Martin Toriek neno Ramogi TV ka entere Thika town. Wacho ni en ng'ama tin Toriek. Christina Wuora Nyarongo winje maler ahinya kantiere Mombasa. Erokamano ahinya kod Job Ogwang' Ramogi lere yo makare kendo maler kantiere Ombei bende neno kanyo ka Raf Taf japicha oimore berndi kendo Bati umorowa ka un kod Lydia gi weche manyien wamiyo wang'eyo gik ma dhi nyime. Kasto Ogola Siala jodongo mopong'o apis mondo wuog oko owene vijende thuolo ayie kod pach serikalno. Dipo ka jomatindo oyudo tich. Okay? Jomatindo yawo lweny gi jodongo ni ma ogeng'o negi thuolo mag tich. Era mar kenyno to ok donji yawa. Ji nitiere kod paro mopogore opogore ka endi Lydia kotende gi weche mag chwech kata ahera mar kit chwech, weche mag duoko jodongo mose winjo bed ni retire mondo odhi retire. Daniel wacho ni I am in kaso ka antiere Upper Hill Nairobi ka. Daniel Okwengo wacho ni Ramogi ler. Hato bende wacho ni ool gi sirikal wan dakteche ok wabitiyo waol ya we doctors are tired. Mana yaka en bende ndiko. Oganda ol thoth gi Bati. Neno ka Ramadan Savimbi nyiso kanyo ni en wuok Migori kendo neno ka piny Kenya koro chomo Sodom gi Gomora kaluwore gi ng'eto mar docha. To par ni nitiere paro mano ogol gi achiel kuom jolony ma bende ne wuoyo kanyo gi Walter Nyambaga sigana no mar wach motenre kod mano Bati. Owacho ni otemo wacho ni doho ne ok owacho ni koro yieno de. Otemo kele e yo moro ma bende paro ni pod winjo bed ni goe mbaka mondo jo bed gi ng'eyo makare. Kata no kanyo ka bende Benta Charles wacho ni kaka pile entiere Karen kendo Ramogi TV chopo ne geyo makare gunego makare. Peter Jumane ni kanyo wacho ni bende in Migori County. Anano ka jo Migori ogo tach ka Bati. Akiani in miywayo gi neno ka umbi medore county. Fredo huko Jakanyado to Sodo bende wacho ni entiere kodwa e chendo ni okwayo mana hawi maber ne nyare Michelle Awuor mar Miranga Primary. Bende koro oganda nyithindo bende ntiere e skunde mopogore opogore. Mar seme Korwenje mano kanyo wacho kanyo ni en David Mbae. Mano kanyo Bishop
Johnny Gotagulu Dago Kanyagaya kod Omuya Primary giduto gikaw mose Koramga Jwang gin mana moko kuom ote mamedo ng'i achiel kachiel mago mioro nwa kanwanyisi kata na riade ka ochielo no ka bende wantiere mbui na no kanyo ka korot ni batbati mano kanyo Facebook live niswa pachi gono mbaka niswa ni inti parango kutendo gi mago mwa ikuno diamo makawuo wane mwachamo nyadhi Lydia wana achiel kachiel live kinine bathwa kama ok ni wariambo ngama paro ni wacha ni wan live kuro kawuone dongi nene mbindi yie ni wan ga live odho soja wuri katino soja materi ng'enyo wacho ni gin tiere koda amino ilungo ni min joy mano bende Nyamigori wacho ni gineno wa ka gitira mose kocha mwalimu Orairi mano ing'eyo ni ma koro nyiso ni wan live kineno ga gini chero ni Lydia dongi neno kama giyotete magi otete manyiso ni donja achiel kachiel indiko to aneno koro ndika nyako Ramogi kasri akasa mondo odipo ka in bende walidho mari live marwa mar weche mag tudruok on social media oyo matinya Koramga Jwang chendo ni maro imore medikete mana kame to kod aduogo gi weche mathoth mana bang' yueyo ne kata kamano ntiere mabiro kata ne bedin kocha to se yiera koro wadugu kana chiel mondo watita nyakla Ramogi ma odebe riwruog joluo Mombasa ne otimo yiero mar jotelo mag gi manyien. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod governor mar county ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuogoko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 dwe mar 2 higa ni endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa ni endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Che maga tuoche Lydia nitire wach moro mabende chando koro ganda ma Josiaya kachocho
wacho ni odwa medore ahinya e gwenge ma Siaya kocha. Koro joma iwacho ni ohero ga dhi oko matin e pi kodhi ga abal en achiel kuom gigo mamiyo tuo ni medore. Philip Wodi japuonj wacho ni gigo abal kamiluongo ni silanga. Silanga en yawo moro da Migori kocha ka ok ing'eyo Lydia. Wadi nyime nyakora Ramogi. Sub-county mar Rarieda kod Bondo e county ma Siaya oyangore ni ma otelo e landruok mar tuo mar kachocho kata bilharzia e county ma Siaya. Oyangore ni wards abich nyakora Ramogi mag sub-counties go obedo kod landruok mar tuo ne atamalo 60 ka bende tuoche mag ich bende landore atamalo 20. Midhiero makama okel kod merruok mar kamnie mantiere nam Lolwe to kod chenro mag pur madhi nyime e alworano. Report makama nyakora Ramogi ochiw kod migawo mar thieth motimo nonro e gwenge ma Nyanza. We don't go the routine way we do. If you look at the mapping results, at least for this county, you'll be able to see that there is a proportion of households that are using sources of water that are not protected. So about 60% are using unprotected sources of water. These unprotected sources of water are like springs that are not protected and other surface waters. So I would recommend on that aspect that the county government comes in to ensure that community members access water that is protected. We had 10 out of 30 wards having a prevalence of 2% and above for bilharzia, and wards that have 10% and above. This is according to the WHO threshold for us to intervene interventions. We had around 5 wards. And looking at the endemicity of this place, we were able to see wards that are bordering the lake mostly are having very high prevalence. Areas around Bondo. We have areas in Rarieda where we are getting up to 60% prevalence of this disease. This shows concern how probably we need to put intervention measures. Nataka mikakati iwepo ambayo county zinaweza kuoni hiyo data, yani waone matokeo ya hizo utafiti zilifanywa ili wapange juhudi za kutafuta resources both za domestic zenye wanatafuta kutoka kwa county, wakipata support kutoka kwa national government na pia wakipata support kutoka kwa global partners. Sababu tunataka hizi mikakati zikuwe sustainable, tusikuwe tunategemea misaada kutoka nje kila wakati, na tunajua hizi ugonjwa kuna zingine ambazo ziko very focal, zinapatikana tu kwa sehemu fulani fulani. Koro koro dwang'io chal mar oro e pacho kabati. Ng'eni aya Homabay to naneno school mor, naneno aora mor luongo ni Rang'wena. Nena aora ma luongo na aora ma serious. Kanyo ema ne yudo ka ji luokore godhiambo kama ka okideo ni ng'ama luokore bathi. Ne giluokore to ji tiyo gi pino kendo bende goyo e puothegi. To sani kata mana jok mane yoro pi kano winjo ni koth ochwe malo to idwa ng'ado Rang'wena to nyaka dibed gi paro diriyo ni to ang' nang'ade kosa we okwongo matin. Nyiso ni en aora ma ne mikod pi mang'eny ahinya kendo Lydia etemo go namba kaka ni kanyo ni goya bal ya kutosa. Bal ma kidonje pi to ng'ato ok neni nyaki tuji kocha. Igo abada nimo. Mara. Koro in gi lonye ga bal ma puno ni anta luoro pi. Kata kamano en wach malit nikech magi gin aoche ma koro duone county ma Homabay. Kendo kelo nyiso ranyisi kaka oro osekelo pek ne oganda e gwenge mopogore opogore. Koro Ramogi moko kuom jopur matimo chenro mag pur e genge aoche mopogore opogore county ma Homabay ni kod pek e chenro gi mag pur kaluwore gi duono mar moko kuom aoche ma osebedo ka miyo gi pi. Kaka jafwambo marwa ma Homabay Ali Abich lero, aora Rang'wena manie county ma Homabay kata kachung'ur bura ma Homabay town en achiel kuom mago masani pigi osedok piny nikech oro.
Oro ma osebedo ka dhi nyime pachoka omiyo thoth aoche mane jopiny oyudo konyruok margi e yore mag pur kod pith jamni sani oduono kendo jopiny daso mana pi kowuok e aochego ma bende koro kelo pek ne jopur ma puothegi okiew gi aochego. Aora Rang'wena manie kar chund bura ma Homa Bay taon pi rumo kendo jopur ma osebedo ka geno pi aorano sani koro neno pek. Oro ohinyowa marach nikech pur ni ema konyowa kendo pur ni ema konyogo nyithindo mondo odhi sikul, to koro ka chieng' rieny kama onge kaka wanyalo konyore nikech kaka dwago pi ma wanyalo pidhogo alot onge, to wan kaka jopur nyanya wan gi sida mokadho nikech mane kama yutowa nitie. Puothe manitie genga aorano thothgi odong' ka otuo nikech nok mar pi ma nyalo kwe puothe ka jopur to dhi nyime gi iko puothegi ka giritogo koth mondo chak chwe. Wawinjo matek, omiyo wakwa sirikal ni ka sirikal nyalo yie mondo konywa nikech mokwongo windmill nitiere mwalo ka. Do nyalo losonwa godo mondo ogonwa pi koa e nam. Ndalo machon pi ne nitie aora ka kendo nopong' ne wawinjo maber. To sani wawinjo molil. Pi oduono, talot be onge, kaka go pi be onge. Mene ma osebedo ka waro alode kod kothe mamoko mawuok e puothe manitie genga aorano bende ywago nengo ma oidho kaluwore kod nok mar pi. Adier mar Nyasaye, alot kineno mwawaro sani gi bei mwawarego, onge gima wayago kata minyalo yudo midhi konyori godo e ot gi nyithindo. Wan sani waloko ne weg puodho. Alot kata mana besen achiel e dho besen kama, wuon puodho koni ni kionge gi rabuor to mani we alodo many ng'ama nigi rabuor mondo kaw. Rabuor ni e pap ma gimoro kata matin, kata alot monengi chul 500 to koni ni mano rabuor ma kionge gi rabuor ni to en 1000. Kionge kode tiwe alode. Kata kidhi korka nyanya onge, kidhi alot onge, kidhi kitungu onge, wawinjo matek nikech oro. Koro wakwayo ni mondo sirikal owinjwa, onya winjo ywakwa kata gavana marwa ma Homa Bay owinjwa nikech jomoko onge rabuorno. Ng'ato samoro wuotho gi 300 no ok nyalo miye alot nikech koro rabuor wuotho. Jolony e weche mag alwora to wacho ni yoro masani koro kwako thoth gwenge pachoka mamiyo aoche duono obiro kaluwore kod wach mar ketho alwora. Tie horo maduong' sana e Kenya ka, to be ok kata Kenya ka kende, e pinje mang'eny mag Afrika kata kuonde moko mopogore gi Afrika ka. To ma biro nikech wach mar ketho alwora. Koro gima wasiko wacho pile, wach climate change ni osekelo tabu ahinya. Chieng' ka rieny mang'eny to pi lal in terms of gima kizungu luongo ni evapotranspiration. Oro masane kwako thoth gwenge ma pachoka kelo kibaji ne jopur kaachiel kod jopith jamni. Jopur sani koro dhi nyime kod chenro mar iko puothegi ka gin kod geno ni koth biro chwe machiegni mondo giyud resruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. But mane magiwacho ni sad state of affairs. Yes. Kama koro chope kiriki kama rabuor wuotho to kama gole rabuor no to onge. En gima ok yot ahinya Lydia. Kasto wakwani Nyasaye bende. Nyasaye manyo jo Migori olamo momiyo koth ko Migori bende chupi ne jo Homa Bay. Lakini ber koya gi malo kuno to wan gi geno. No nyari dore mwadi. Kama. Ntie lao motim Kirembe bende. Bende no ywa koth Kisumo. Koro okugine ahinya Nyasaye nitie. Koro wadhi ane moko motenre gi weche moko bende timore Migori ma omiyo sani koro nitiere baka mathoth jodongo chuo kwajo ka sirore moko bende makotigi wuoro mana gik matimore. Kata koth osebedo ka chwe kama. Ramogi lit kod luoro okwako familia moro e gweng' mar sub county ma Mabera kaluwore kod lal mar nyathi ma kidoro ma jadweche 5 kende mane ondhi kod jonjore moko 3 mano monjo odgi otieno mar tarik 20 mar dweni. Min nyathino manokwal Konsolata Nyamuhanga majahigni 19 wachoni jonjore 3 nomonjo gi kar saa 3 mar otieno kendo goyogi kapok gikwalo nyathine ma wuoyi ma jadweche 5 kendo lalgo. Nyamuhanga wachoni ok ging'eyo achije mane olal kod nyathine nyaka gesane. Gikop nyawacho mondo konygi yudo nyathine ma jadweche 5. Jotend arita kwe gwenge mag Mabera ka otengi kod jatend obila mar sub county ma Kuria West Leti Kimayo wacho ni gidhi nyime kod timo nonro. Walikuja hapa nyumbani
wakapiga keti na kuingia ndani ya nyumba na kuanza kutupiga marungu na mapanga, wakatunyang'anya mtoto. Sasa nilikuwa naomba mtusaidie serikali. Wakati hao watu walituvamia, nilikuwa kwenye nyumba, baba na mama na ndugu zangu wawili. Tulikuwa tumeketi, tulikuwa tunataka kukula. Kwa nini serikali, sisi watu wenye tuko na hatuna uwezo, serikali haitaki kufuatilia mambo yetu? Lakini sasa ingekuwa ni watu wenye uwezo, serikali ingekuwa imemulika. Nimeenda nimetangaza kwa DC, kwa DO, kwa OCS juu, sijapata usaidizi wowote. Sisi kama chief wa area niliripoti kwa DO, alafu nikaweka kwa ngao. Alafu askari walikuja, tukaenda kupiga ripoti Mabera police station. Asubuhi yake pia walifuatilia, pia walienda wakaandika statement. Kwa migori nyakora mgaji wa mwateri nyake gwenge masamburu kama okang machielo kendo jodak mapora kod Lamborghari mayudre gwenge magimbu mar Samburu ochako dhi kendo eng'anyo kagi yuak matamre gi nono kaluwore gi nek mar chief kachiel kod jodak ariyo e gwenge go. Jodak makono endo yuago achied nade magi sebedo kagi yudo kaluwore kod nok mar arita kwe ma iliko kata ma ikelo kod jonjore magin jokuo jamni. Bende gidwaro mondo othich oko kum mar koso dhi oko chakre saa 12 mar odhiambo nyaka saa 12 mar okinyi. Jodak ma Samburu koro dwaro mondo piny owacho chwal ne lwetgi e chenro mag jiwo arita ma osebedo kadhi nyime e gwenge makono. Hajamaliza wiki. Tumepoteza watoto, tumepoteza mang'ombe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na mguu yako iko kiatu. Tunaambia serikali ya Kenya utusaidie, tumepatikana na mwisho ila sisi hatukii ni kabila gani. Ni kwamba sisi ni kama tumesaulika na serikali. Watu wote ambao wanaishi hapa mwisho hakuna sahi mwenye ako nyumbani. Juzi ndio huyo askari wamepigwa hapo. Tulifikiria labda serikali wakipigwa watatukuja kutuokoa. Saa hizi ndio huyo chief mwenyewe hakuwa na bunduki, anapigwa ya nini? Ndio hiyo watoto wetu wote tumepoteza hapa chini. Na tumesikia mambo inasemekana operation. Tangu hiyo operation ianze ni kama ndio hii maneno inaendelea zaidi. Minister mwenye alikuja juzi kutuambia vita itaisha. Tunataka atoke leo hii, atuangalie sisi wa Samburu hapo. Kama serikali imeshindwa kutuprotect sisi wa Samburu ya Poro, waseme ndio tujue kama ni mwisho wetu imefika. Hatujui, hatuoni serikali ni nani. Tunafahamiwa kutoka hapa chini. Waingie huko. Wateremuke huko chini. Waeke kafi huko chini. Na na kuleta jeshi si mbaya kuleta jeshi, lakini wameleta kwa njia mbaya. Kwa sababu umekuja kufunga sisi mkono hivi. Ndio. Umetufunga mkono tusijilinde. Yes. Yaani unaweka na uendi huko chini. Oguga na kore gwenge maga Samburu nyakwara mogwadhi nyaka county ma Migori kende kar chungo dura mauri kamoro ne kar chungo dura mauri koro chako tiyo kod lony manyasani e chedo mar oro kwayo mar omenda mag somo kata basari. Jod bura mauri Mark Nyamita nowacho ni lony manyasani ni di neno ni jopuonjre obedo kod yot e oro kwayo margi mano mar omenda mar basari. Nyamita wacho ni gidwaro ni jopuonjre kata japuonjre moro amora mawuok e sub county ma Uriri obed kod thuolo mar oro kwayo mare kata ka onge county ma Migori e kinde ma ioro kwayo. Jod bura no ma Uriri no wacho ni tiyo kod lony manyasani bende dhi kelo yot ne jopuonjre ng'eyo ka giyudo basari to giyudo pesa di mapiyo piyo. Ne wacho ni jogo ma onge kod lony mar tiyo kod lony manyasani biro chope apise mag piny owacho mopogore opogore kama ibiro konygie. Adhi konyowa mondo wakel ler ne jonyuol ni kopo ni wawacho ni wan gi pesa marom kama mitere basari, to janyuol nyalo ng'eyo ni dhi ng'e ni to ji adi moyude, giyudo pesa di to pesa no dhi kanye. Biro konyowa makata ka nyathini sama oyudo basari tiyudo message e simbi. Ka pesa odonjo e skul tiyudo message e simbi nyaka gi check number. Koro konyi gi wach reconciliation. Biro miyo muda ma waloso go mo process go basari obed mapiyo piyo. Makoro mbele kanyo kata kwa yao kata in Mombasa kata yudo kane dhi America sechego kata kane in Nairobi tinyalo apply okochuno ni nyaka iduogi gweng' ka.
Jok mok nyal access online be wabro keto e ward offices. Abro keto laptop ka laptop e office chief gi our ICT centers. Koro koponi ionge gi simu kata ionge kama internet nitie, kinyalo dhi kata ofisa inyalo biro ma ijas kanyo. Kora Jwang kwaya county ma Migori waridre nyake dho wad nam chumbi kama riwruogo nagi Mombasa midendo ni Ramogi mokelo kanyakla joluo modak Mombasa na jotimo yiero ma jotelo mabiro tayogi e thuolo mar higni 2 mabiro. Yiero no Ismail Ochola ema oyier kaka jakoma bang' yombo Otieno Mware mane gilaro godo komno. Jafwambo mar Mombasa Joja Oko noluwo ndach yiero no kendo koro miyowa lerno yo machal kod ma. Sa 2 mokinyi, jokanyono manie riwruog Ramogi ne jochope kituo mar goyo ombulu manie sikund primary mar Bomu e Changamwe Mombasa e bwo arita mager mar obila. Kae, apisas mochung'ne yiero no ne jobeda kiche gi list moting'o jogo ombulu duto mar gayo jomibadhi makidek chopo kanyo. E chenro no, jogo ombulu ne luwo chike duto maket gi mago mitao gi duol mar IEBC, kuma ichodo ni kalatase mopuodhi moting'o nyinge jochung' duto, igoye chapa manyiso ni opuodhe, kaito iketo alama eka iling'e e debe. Bang' mano, iketo ni alama manyiso ni goyo ombulu kendo okinyal nuori. Magi duto ne timore mbele apisas midendo ni observers kaachiel kod agents. Am Shomoroni, an Beldin Atieno, an e group Maria Upachi. Ajitokeza kawuono mondo ago kura. Alok katiba manyien. Wachak manyien. Water Ramogi e level machielo maber. Sani aneno ka process magiketo dhi maber. Wahope mana ni kamago ok bi duoge donjo diere kanyo. Kamago ok ene mwaluore elections. Wabiro go kura. To kura aneno ka dhi maber. Chenro ber. Kibiro to kibudhi. Igo kura tiwuok. Koro kura te en siri mari, wan mwang'e gima Ramogi en, kendo wan mwang'e gima Ramogi osetimonwa. Koro wadwaro viongozi mabiro chung' kodwa e gimoro amora kaka osebedo. Sa 11 modhiambo, chenro mar goyo ombulu ne olor, kendo kweno ne ochakore ayanga e bwo arita mager mar obila, ka jopiny mane rito gi liyo duokono to ne olor negi oko. 49, Bang' mano, jakom mochung'ne yiero no ne olando joloch, kuma Ismail Ochola ne oyombe thuolo mar jakom mane ni kod mbi mapek. John Otieno Mware 219, Ismail Ochola 541. The winner is Ismail Ochola. Ramogi dhi mbele ne kata ne bedir kocha to se yiera koro wadugu kanyachiel mondo wati kanyakla. Ramogi dhi maodhi be mane gima dwaro akwayo playo TV wiki kiware chien bado yare chien Ramogi ok dhi mbele okwadwo wariwore kaka jokang'ata chiel to wabiro dhi ang'owa. John Kombo ne oyier kaka jagoro, Phoebe Omondi kaka patron, Pamela Okal kaka trustee, ka Ken Omondi to ne oyier kaka auditor e kind jotelo mamoko. Konyruok mane Ramogi ka omiyo wan kaka oganda kata ng'atno man piny to waduto wabedo ka joma ni karachiel. Kamano kendo i Ramogi ka onge ng'atno manyalo ng'atno ma ok nyal. Kamano education fund mino kaka komo tuomono biro ketowa e yo masawa nikech ot manyati osome pogruok nyaka bedie. Kamano asego chuo piny kata wuoro ni kawuono mon ogo chuo sawa piny ka. Mon orwado chuo sawa kendo mor ni wadongo maber kaka mine mag Ramogi. Omiyo wamakre uru mondo wati etije mantiere monego bed ni wadonje kaka jo Ramogi. Lengo mag riwruogno gikoni en kelo kanyakla onagi duto man Mombasa e bwo chenro mopogore mag ohala, riwruog saga kaachiel kod chenro mamoko mag kelo dongruok. Katiba mne wan go yomiyo ne waneno tije chinga kabisa. Koro wadwalo somo tegno kendo nitie kuonde ma jodongo ka wan gi ne ywago ni ka ng'ato daka Mombasa ka dodhi dala ka okoto dongo ne utimne gimoro wadhiro sober wawinjore. Sani kidhi e utu age nitie nyithindo mane okadho piny pok odhi skul. Mano adier. An nawacho ni koyiera tadwa natema tek ka wan kanyakla waduto mondo wabed gi Ramogi Foundation, Ramogi Education Fund, Ramogi Education Fund. Ma ka nyathi okadho
maber wabedo piny wapeza tu skul Ramogi beta diwa waendelea kimaendelea. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kora thuolo machielo mabende wayo matin to kapok wadhi nwasingo kacha ne wadhi kukudi mbaka chendo ni maro imore Beatrice Adhiambo kantire Nyamasari kaunti ma Kisumu wacho ni ntiere kod wabati odhiambo makawuono kaeto odhiambo janamba kapio jaseme wacho ni dong ma Kenya kawek pimo wiwa ere kaka chwech machal nyalo nyuomore mane kaka ndiko kaeto neno kabende Wilfred Odero wacho ni en bende ntiere kodwa kaka ntiere kaunti ma Kisumu kendo kete mana kae e Ramogi TV kaeto Collins Owade kantiere Bondo mano kaunti ma Siaya wacho ni kaka taongeche ok donjra gi nyawade gi magi chalgo kendo nyalo rodho moter milai nano mabor koro do to dwani nyaka yiene hai Lydia anke wacho Wini mbo wacho ni pesa jopiny osekethore ka yam nono. Noseng'ere ni Commissioner Irene Masit ne ok nyal tony. Put kata tribunal ne ok nyal chiwo report mopogore gi magichiwo. Team mar Kenya Kwanza osenyiso ayanga ni ng'ata mopogore kodgi e paro to nyaka siem ne dhot. Komachielo Justice Muchelule okonego bed ni kata en jatenda pudno osebedo gi chilo modhuro mag mibadhi kowuok e migepe mopogore to ne pod en momiye ni mondo mi ong'ad wach wacho ni en adier ni bucho ndiek rombo ok bedie. Haya Samuel Chanda oyucho mar seme kombe wacho ni unjo makare kaeto Dera Pablo mar Kericho wacho ni en to yie gi ng'eto madoho ni ji oka aneno ka pache no kata no tamendi kubati to duogo wacho kanyo ni oneno ni mon ng'eny moloyo joma chuo koro inyalo yiene gi tim kaka gidwaro ni muma to tinde ji ok lo kik jingi weche muma ahinya mano pach Odero Pablo kantie Kericho kiani Kericho kono chalne gi sechake ng'we kede waonge gi tudruok moro gi pach Odero Pablo kaeto eno kanyo ka min Wilfred Odero wacho ni en be ntiere kodwa chendo wacho ni kawo mosbati karo silpa kawuok seme ben wacho no kwa maber ne Mr. Elisha Odhiambo kaeto eno kanyo ka Awuor wacho ni owinjo wa gin mamagi kachiel gi nyithindi ko nyiso ane gin kanye kata kamana Awuor to kawana kuom kete mana ka Ramogi TV nyiso ane tangadhi mbele kanyo jojbati kong'io madhi mbele koni en ni neno ka jindiko Eric Onim Ramogi mora gi news mage ema winjo pile kachiel koda Tina Daniels mar Nyakach Thurdi Buoro erokamano enya Eric Otieno oja Kisumu Ramogi mora sana erokamano enya Ashman Chila chuo meda mon makata gichopo mana mea to in koda chuori magi ndalo mane ondikie mo maka pare urumon kata nyiri be owek sungore to gionge kuonde magidhie mano be onge gi tudruok mora gi paro no Lydia owuon wacho nuwuok mager owuon wacho ni onyuolo is not to surrender. Vitalis Ochieng wuod game kar ariyo an amor kodwa nyaka aneno weche manyien monj kaka gi kacha maka gi kacha ok mor ahinya sama sirikal to dak tim apedha mager panyo penjo kamano Collins wuod nyar Kingsley aneno chenro maber ahinya bati gi Lydia erokamano ahinya Orao Austin Ramogi awinjo maler kawuok Kikuyu town Batimosna Lydia Akeo Godon wacho kamano Lydia Otis manyakwar nyawade neno malera ahinya erokamano ahinya kothe ma kawuono olimo wasindo mwalo koni Kisumu Electronics okay ng'ato ndiko kanye nden beno lando gire moro kata kamano kato kwa time lendo Afel Kosuda kama Kenya chomoni to akia kaka wadhi bet mbele kae Kisumu is locked Lydia nyawangi jo Kiswahili bende Steve kutoka Siaya wacho kanyo ni bwana sifiwe to wacho ni en bende kato kuwinj dholuo kamano to wacho ni Ramogi TV mokete wang'e wacho kanyo gin gi Antine Irina Kiwa Bangu wacho ni mago gin joma gineno go Ramogi TV Janet Chasa ni kanyo wacho ni intro pinye emeno korumo kaeto Beatrice kantiere Kisumu bende wacho ni gin kanyo gi Dedan Okeyo gikete mane Ramogi TV oyo matanya kwa Ramogi jwanga paro ni kwa duogo bati to pod wan gi mathoth ahinya kaka mabiro ni nyakwa Ramogi wachiwo thuolo ni wachako ng'anyo ma oyangi tarik 6 dwe mar 3
kuom ndalo 30 to kendo wacho ni ok wadog chien. Jotaksi matiyo gi yor nyasani mar mbui obwogo bago ng'anyo nikech pek mar ngima. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Ne koro kaka nyathino ling, imaki ai to ling. Tan gadier ni en sani oparo ni in min gi. Machiegni nyakora magajwang koro wateri e chiro. Wedo ni joriemb nyamburko mag taxi matiyo kod yor ong'we yamo kata digital taxi koro chano bago ng'anyo chakre tarik 6 dwe mar adek ka igolo ywak e wi yuto matin ma ohala no miyogi. Idwino koth miyo ler e wi ywaruok ma kata e kind weg nyamburko mag taxi go kod weg kembe magitiyogo ma osebet kum thuolo malach. Kom mar joriemb taxi matiyo kod ong'we yamo kata digital apps Calvin Sokumu wacho ni gisechwalo milome mar chako ng'anyo tarik 6 dwe mar adek kaluwore kod ywaruok e kindgi kod weg kembe mag yore manyasani magitiyogo e timo ohala mar taxi magiwacho ni ok chulgi omenda moromo. Wasebedo kwabedo gi yore matek kuom yorwa mar yuto kaluwore ni bech mafuta bende sani oidho ngang'. Ne wakwayo ni mondo mi jogo mochung'ne yore mag wuoth ma en NTSA mondo mi otem mondo ne ni jogi duto temo yangi mondo mi otim yore mag wuothgi oluwo chike moyangi sani ma wadendo ni TNC rules. Ka ok giwinjwa to gima koro wadongo ni wachiwo thuolo ni wachako ng'anyo ma oyangi tarik 6 dwe mar adek kuom ndalo 30 to kendo wacho ni ok wadog chien. Tarik 6 dwe mar adek wachako ng'anyo kendo wachiwo ni ng'anyo ni biro dhi mbele. Calvins wacho ni gisebet kod pek bang' nengo modhi mag nyamburko idho e thuolo mar dweche 6 mosekalo ka moko kuom kembego kawo atamalo maduong' mar omenda magiloso. Joriemb nyamburko go osebet kod ng'anyo machalo kamano kinde ka kinde. Okang' manomiyo piny owacho chuogo chike matayo kaka onego giti. Giwacho ni weg kembe madongo mag taxi ok osebet kaluwo chikego kendo koro gidwaro ni jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen odonje wachno. We hereby call upon the CS Transport Honorable Kipchumba Murkomen to speed up the move in and push the NTSA licensing director to either enforce full compliance to the TNC rules or revoke the license of Bolt plus the other apps which have not complied and still operating with no license. Giwacho ni gibiro tiyo kod thuolo mar ng'anyono mar timo winjruok kod kembe mabiro chulogi e yo makare, kama giwacho ni moko kuom kembe masani osebet ka sandogi biro chuno mondo we tiyo e thurka. That during the strike we shall be engaging all the apps that are full compliant
and a better price for our members, and we shall be engaging the Automobile Association of Kenya, known as AA, to come up with a professional commercial rates for taxi business in Kenya. We can't continue working at 28 shillings per kilometer, while the fuel is at 178 per liter. Once this is done, we shall sign an MOU with the apps that are willing to work with the approved rates. Thoth joriem nyamburko go ne onyiewogi kokalo kuom gowi manomigi kod bengi, kendo pek mar ohala osemiyo moko kuomgi oma mitoknigo ma bengi ma pacho ka thoro lando uso megi e kinde ka kinde. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok oketi ne tuk rugby mar Shali kapeyo ma ibiro tugie oseyangi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pau tuke Nyakoramuga Juang jogo karalap mibiro tugo e tuke magagoko mag Shali koro oseyangi. Kabra Sugar magin joloch e tielo mokado biro rwako Kenya Harlequins e boma ma Kakamega e giko dirani e tielo mar semifinal ka KCB rakore kod Menengai OIMORE Nairobi. Mabang tielo mogik mar Kenya Cup manotu